Jochiw thieth kata clinical officers e kaunti ma Nairobi olando ni gibiro bago ng'anyo chakre tich adek mar jumani kaponi sirikand kaunti ma Nairobi biro rem winjo ywakgi. Jochiw thieth go wacho ni kaponi sirikand kaunti ma Nairobi ok ochopo dwachgi to gibiro bago ng'anyo pile ka pile chakre juma manyien. Peterson Wachira en jakom mar riwruok mar jochiw thieth go kata clinical officers. From this Wednesday, we are starting demonstrations. And if nothing works after Wednesday, next week, we will be having daily demonstrations. And we are sending an invite to all citizens from Nairobi County, especially those ones who have lacked medical services, to join us in the demonstrations because it is becoming clear that their government does not care. Jochiw thieth go oseyo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kuom rem ka okang' mar tieko midhiero ma bende gikale ka gimedo ni chenro mag thieth ochung' e moko kuom ute thieth ahinya to mago mag level 4 e kaunti ma Nairobi. George Gibore en jagoro mar riwruogno. Kawuono wawacho ni mondo wakel wachwa mbele jopiny mondo ging'e kaka wach dhi gik moko timore Nairobi ka. Clinical officers gin officers mibiro yudo hospital ma level 1, hospital ma level 2, hospital ma level 3, kata level 5, kata 6. Clinical officer ng'ama thietho jotuo e hospital ma ji biro kata wuok, kata ma ji donjo to nindo. E county marwa ma Nairobi county 47, governor marwa moluor miluongo ni Governor Sakaja nobiro kowacho ni obiro miyo ji nafas, obiro miyo jomatiyo buoye heshima, obiro miyo kata jopiny mondo bed gi thieth mar auma. Lakini mano ok gima timore sani. Kibiro hospital mar Nairobi County ibiro yudo kaka jotuo sandore, clinical officers onge, to clinical officers onge hospital nikech ok gidwar, nikech governor dwaro. Governor dwaro nikech number 1 jotij Sakaja, jotij Governor Sakaja nitie jomosetiyo kata higni 30 kapok obedo promoted. Giwacho ni bende osebedo nigi matek loso romo kod gavanano ka bende giseyo mokalo apisa mochung'ne weche mag thieth e kaunti ma Nairobi. Most of the patients and the theatre services are not available. And those that are available are only those that can be able to handle the minimum safety measures or emergency services. For almost 3 months now, we have not seen the governor try to address these issues. The people who you have entrusted with the docket are a failure and nothing is happening. Our facility are in debilitated situation. Wadhi kaunti ma Migori